Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osiemo jogo ma olok dhogi ndong' ne bedo jatend piny Kenya nigi ikre mar rakruok mapek gi jatend piny William Ruto. Wanga wacho ni riwruok mar jatend piny William Ruto gi ogaye mar ODM Raila Odinga biro kelo auka yamo mapek mar siasa e yiero mabiro ka jogo madwa chung' nyaka bed gi ikruok makare. Wanga ne loso e kaunti ma Kisumu e kinde romo mar kanyakla mar mine motisi ni Nyinam makelo kanyakla mine ma jotelo mawuok Kaluo. Na mimi nasikia watu wanatembea wanasema sijui baba ni mzee, sijui baba aende nyumbani, sijui baba afanye nini, sijui Ruto afanye nini. Mimi nataka kuwaelezea, watashangaa kwa sababu baba akishikana na Ruto, ile vumbi wataona ni vumbi ambayo hawatawahi kufanya nini kuona. Kaita winjo jomoko kabiro ira to wacho ni Nyawang'aya maweche dhi maber rachni unda kudhie maandamano. Ang'iso gini gimbe gin gitiende gi gitimre nade gidhi. Koso unu neno nang'o? Giwacho ni Nyawang'aya magik moko richo malichni dak uwuo. Gimbe gin gidhog gi gitimre nade giwuo. Nikech adieri mar wach en odiochieng' mwabro ting'e tiendwa. Samoro unu paro ni giwuoyo ni President Ruto emok gidwar. Wan emok gidwarwa kaka oganda. Wan emwachando chunygi. Emomiyo ineno ka sa asaya dongruok obiro thurwa ka. To social media opong' ni President osiko mana Homa Bay, President kia osiko Siaya, kia President osiko Kisumu. To ka President odhi Kajiado, ng'ama wuoyo bentie? Ka President odhi West Pokot, ng'ama wuoyo bentie? Tiende ni chieng' mwating'a tienda